sani to seromo kata kamano sani to seromo maber ndi. An gima dwaro nyisi chieng' nyuomo nyako nyuom nyako moseche ber kanyo sawa iwinjo nyathini kik kone nyuomori gi nyako marateng' nyuom nyako makata nasungu koneno to koni makata kowuotho matang'o ni siamanene ere kapaonyako samane neno kini ber matek itimo nyako mayo gi sura sayeni nyiri ber to kik koni manyo nyako motimore ang'o gi sura kik imany marateng' kakubeni ineno kaka gini rateng' maigi marateng' kik koni manyo nyako marateng' kakoni chakre kawuono kik koni manyo nyako marateng' mang'eny inyalo dhi manyo nini nyisi in wuok dhi manyo nyako